migi geno ni en gima wazungu luongo ni blessing in disguise. Yani samoro inyalo wuok kata ni dhi kamoro to ise lemo mi wacho ni mondo iyud bas materi kae to kichopo stage mar bas yone bas oweyi mi ywa kabisa to bas ni owaya koro tina chiedh nadi ka in ja Uganda to tina chiedh nadi nyiere lakini bang'e seche moko tiwinjo ni bas no ogore piny ma ji otho e pi. Omiyo sani gimotimre dinyocha wahero mondo kata lendo no wuog ni wadokie riran. Lakini koro sani nikech ok wadogie riran, nitie gik mang'eny ma koro biro wuok madhi e Supreme Court, mwaparo ni Supreme Court no ema nyalo tieko gigo. Nikech yiero ok en go ombulu, kwano ombulu, tallying to announcement. Mago gin gik ma mwisho, yani ka koro uchopo stage mogik. Ombulu chakre gi ndalo ma printing mar ballots. Ka ng'ato print ballots mang'eny to kaka inyalo timo gimiluongo ni ballot stuffing. Kata form 34A ni ne olos gi buga ariyo. Koro mago gitimo koko ma suspicious mang'eny. Minso ni chenro mar kwalo ombulu en chenro noa chien, to en gima chairman mar commission notamre winjre gi commissioners moko manyicho timo gigo kien. Koro gigo duto biro wuok e Supreme Court. Aya ka ne bedo no wacho kata ni wadogi e yiero after 60 days. Pod e kada obedo marach. Nikech ka wadok to pod wadok mana gi system ma en godo no, architecture ma nche giketo kanyo ma nyiso ni kata kane wadogi e yiero to pod ne gin go opportunity ni pod ginyalo dhi mapendo gi kwal kendo. Koro gima koro wadhi e Supreme Court ni bro konyowa nikech Supreme Court bro winjo gigo te mancho timre kane pok otim printing, kaka ne giyiero printer, kaka ne giyiero kambi mochung'e technology, mago duto koro bro dhi e Supreme Court. Manyiso ni ukwedo chenro duto